Penj madongo ma Kipsea gi Kijsea nyakorom gajwango chakore yango odiochiengni makawuono wamiler kaka weche ne obede kinabene onyoyo chigna nyawo chiko motendre kod masira muocho kendo wuok keroka kama ngima ji auche olali odio makawuono oroko pachi wago kodi mbaka lai enari adeka auche no wantie live Facebook Ramogi TV ke imura eskachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethondweche. All the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. Serikalo yango medo jiwarita ne penj ma Kipsea kod Kijsea ma ochakore ayanga kawuono. Sasa ndio kuamkia akanipigia simu akaniambia ameenda kutafuta watoto kwenye baba yake alikuwa anaishi. Akapata watoto wake washapikiwa uji na wakaekewa dawa ya panya, watoto wakakufa na huyo mzee akajihang. Enlite anyola moro maimahiu bang dichuone go nyithinde ariyo kaeto dere nikech gwandruok mag udi. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Kuku mar tend ODM obagoromo kendo winjore mar medo siro sirikal mar William Ruto nyaka chop yiero 2027. Machiegni nyakorom gajwango wantie gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Jabicho yange ni otho e masira bang lori motingo molasses bayoyo kendo tumo jopiny maoriwo kodaka joapiko e boma ma Kisii. Apisa motelo ne obila mag ndara e kaunti ma Kisii Richard Kepkoe oyango ni lori no Nerika ochomo gwenge mag Masimba to ema oyudo masirano e kar sa 12:30 odhiambo. Jopiny moyudo hinyruok oringo hospital ma Keroka sub county ne chenro mag thieth. Chenro mar SOG ne podhi nyime ka ringre ji ma otho to tere kar kano ringre ma Keroka sub county. Keroka Masimba Road. Ajali imetendeka Keroka Masimba Road. Yeah. Mosanya ni familia penj mag grade mar auchiel kod ochiko ochakre yanga ka sirikal yango ni onge ng'ikruok ma obede penj go. Jodito mag sirikal no limo kuonde penj e okinyi motelo ne chakruok go kendo singo ni arita mar gini kare nyake container ma ikano e penj go. Judith Omondi ntiere kod ler. How are you? Kowuok kaunti ma Marsabit, Garissa, Wajir, Lamu, Siaya, Kisumu nyaka Nairobi e counties duto 47 mapachoka. E yokinyi jotelo ma opogore mag migao mar somo ne owuotho e kuonde kano penj ma opogore mar pogo tese penj mag grade mar 6 kod 9. E odiochieng' ma okwongo ma otimie Kisungu onge ng'ikruok ma oseyang ni obedie kinde penj gi. All the stakeholders, all the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. I've allocated 2 choppers for every county. That is 2 for Garissa, 2 choppers for Wajir, and 2 choppers for Mandera. Higani nitie chike manyien maduol matayo penj ndeko birogo kama oriwo loko kiful ma ilorogo kama ikane otese penj e kind lokruoge mamoko. Magi gin moko kuom okang' ma igeno ni dhi duoko piny rang'iny mar kuo mar penj. This year, the Ministry of Education and NEC have introduced several innovation and enhanced security measures to strengthen integrity and efficiency. Last year, for example, for KCSE, we introduced picking the examination twice, so that we were picking what is done in the afternoon is picked in the afternoon. What is done in the morning is picked in the morning. That was an important measure because so that we limit the time for pre-examination exposure. Egwenge mari takwe okberie kaka Turkana oket jopuonjre kidienje mar neno ni arita gi obedo makare kinde penj. Kuna sehemu chache ambazo zimekuwa na utovu wa usalama, upande ule wa Aro na upande ule wa Kainuk, na
huu utovu wa usalama tumehakikisha kwamba tumeleta wanafunzi pamoja wafanyie mtihani kwa mahali pamoja ambapo watapewa ulinzi wa kutosha. Nonetheless, security is still round the clock because we are now doing patrols across the entire sub-county to ensure that these exams go on. So we will not see police officers in Kepsea and Gejesea centers. The students, we wish them all the best. E penj ni ma jopuonjre mag grade mar 9 gin 1.1 gimanyo mana maksi 60 ka duoko to jokanyo mag migawo mar somo koni biro wuok kapok dwe mar 12 rumo. We have a formative assessment which is administered in grade 4, grade 5, grade 7 and grade 8. So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. I believe that before Christmas, the Kenya National Examinations Council should be able to let us know the results. E kinde ma penj mag jo grade mar 6 kod 9 chakore ayanga odiochieng' ma kawuono, telo mar migawo mar somo ochiwo singo kendo bende ochiwo siem ne achudhe machano rocho chenrogi ni ok gibi yienegi chakre kawuono nyaka penj rum e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kuku mar tend duond bura mar ODM oketo winjruok mar chwalo nyime agenda mag duond burano. Bang' tho mar Ogai Raila Amolo Odinga, winjruok margi oriwo koda ka chiwo sir ne sirikal mar William Ruto nyaka chop 2027. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, ODM bende oyango ne nyasi mag hingo higni 20 dhi timore dwe manyien ma bende gidhi dhiale mane en Ogai mar duond burano mosenindo Raila Amolo Odinga. En romo mane ochakore kar saa 5 mar Onyango, romo mane irito gi liyo kaka mano ma okwongo makuku mar tend ODM obago nyaka nyocha iki maneno Ogai mar duond burano mosenindo Raila Odinga. Bang' twak kuom thuolo mar seche madirom 4, jotend ODM ne onyiedhore oko mar chiwo ripodgi ma isomo gi jagoro maduong' Edwin Sifuna. This being the first official party communication since the passing of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ka ema oyange ni giketo winjruok kaka komiti ni ODM dhi medo chiwo sir ne sirikal mar William Ruto nyaka chop higa mar 2027 makoro gibiro ng'ade okang' machielo. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Bende olero ni Seneta Masiaya Dr. Oburu Oginga ema gipuodho ni omak lemo mar Ogai mar Kojolo mar ODM. We endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. Kuku mar tend ODM bende oramo ni nyaka gidhi nyime gi chenro mar bago nyasi mar dhialo higni 20 kendo tiyo gi thuolono mar dhialo mosenindo Raila Odinga, nyasi ma idhi bagi Mombasa chakre tarik 14 nyaka tarik 16 dwe mar 11. In view of the passing of the Right Honorable Odinga, the 20th anniversary of the party now takes a heavier meaning. As a party, as partly a celebration of the legacy and the life of the late party leader, we are indeed alive to the fact that the longevity of the party as a major political institution was borrowed directly from the consistency of the Right Honorable Raila Odinga as a liberation icon who never wavered and never surrendered. Motelo ne nyasino, ODM chano bago romo mar rapar mar Raila Amolo Odinga e moko kuom gwenge mapacho kaka Homa Bay, Migori kod Kilifi. To enable those many admirers interact with and with his sudden departure. Memorial venues or the memorials are planned for the following areas. We will start with Kilifi County, will be in Magarini on 2nd and 3rd of next month. Then we will do Homa Bay and Migori on the 5th and 6th respectively. That given the love Right Honorable Raila had for ODM, we believe he has joined the nearest branch of ODM in heaven. Ithuolono, bende ODM osingo jiwo mahino margi e campaign, motelo ne yiero madundo mabiro kagimedo jiwo achiel mar jokanyo maggi kod neno ni lwenje ok obedo e duond burano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jomar ariyo tok ik mar mane en Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga
Boma Bondo pod medo rwako welo mopogore opogore machopo mar kuyo gi familia mar Odinga. Haka Steve Bikolero, mane jatend migawo mar Dr. Fred Matiang'i, notel ne oganda mawuok e dhood Abagusi kod jotelo mamoko ne chopo mar ywago Raila Odinga. Thuolo machielo, jotelo, jodolo kod oganda mawuok e dhoudi mopogore odonjo juma mar 2 mar limo Kang'o ka Jaramogi kanyo manyocho ike maneno gai mar ODM Raila Odinga. Kawuono, jotelo moting'o manen jatend arita mayie Dr. Fred Matiang'i, Tim Wanyonyi mar Westlands, Mark Nyamita mar Uriri e kind jotelo mamoko noriwore ganyuola mar Odinga. Ndeno, Laktar Matiang'i nojiwo josiasa mondo ti kanyakla riwo oganda kowacho ni mano e gima Odinga nochung'ne. Big actor across this region, big actor in the country, in the affairs of our nation, and he interacted with a lot of us. And that is why we came. Matiang'i nomedo ni sirikal owinjore ochuogi kar tiegruok moro motis gi nying Odinga kaka rapar mosiko. Libraries were a much bigger institution that will capture the reality of his large contribution to our life. And Mama and Junior say they are thinking about things, and we said, fair enough. When that time comes, as they think through, we will very gladly be part of that journey as members of the family of this region, members of the family of Kenya, because Prime Minister Raila Odinga was focused on Project Kenya, not Project Nyanza or Project Kona of some kind. Korka kore, Raila Junior, mano rwako welogo, nopuoyo siep ma wuon gi ne ni godo gi jo Mogusi nyaka e thone. Junior bende nomedo ni ji duto ni thuolo mar limo lienno ma ok odewo chung' margi mar siasa. DC had a very special part in Baba's heart. People from DC loved Baba. I really want to reiterate it again. Please, this shrine, this grave of my late father is open for everyone. It doesn't matter what the politics you had. It doesn't matter what relationship you had. It is open for everyone. Moko kuom jodolo kod jotend dinde mawuok South Nyanza mano limo liend Odinga bende nolando Injili mar kwe kagiwacho ni ma e kinde ma oganda Luo winjore oriwre mondo kik fuok mora mora nene kindgi kagidhi nyime gi chopo lek mar Odinga. Wahore urumos. Higa mar 94 kane wuon Raila nonindo, joluo noywak ni wadong' e mudho, to Nyasachwa ma ok nindi kano okawo Raila Molo Odinga wawene Nyasaye thuolo maber mondo miwa jatelo mabiro rito piny Luo kendo biro riwo jo Kenya mana kaka Raila ne temo riwo jo Kenya kendo noriwo makara sama koro nonindo nowe ka Kenya oriwo maweche mane nitie matek mag ng'anyo nochung' kokalo kuome. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kanyakla maduond buche matindo golo ywak gi ewi kaka ita komiti moyiedhi ne tudo duond buche mag siasa motis ni Political Parties Liaison Committee gi ywak ni komiti no oserem chopo kare ting' mare koro gisino Dr. Augustus Chalo Muli ne leo mar jakom komiti no. Instead of supporting political parties, they are actually out to destroy parties. Instead of supporting democracy, multi-party democracy, they are showing that they are out to destroy political parties. They are out to close political parties. There is no funding from the government for 50%, 54 parties out of the 91 registered political parties. So as chairman of PPLC, I will fight for funding, I will fight for autonomy of PPLC, and I will fight for political space, for the recognition of all political parties in this country. Change in life, change in PPLC, change in Kenya. Jodak ma Mai ochio gi buoko kinyi makawuono bang' jago moro nego nyithinde 2 kendo kawo ngimane oko owuon. Jalno ma hike ni diere wachore ni nomiyo nyithindo go nyuka ma okete sum kaeto en bende odere gi tol bang' weruok kod jaode. Dana Londe entiere kod ler.
Alwora maduka moja manitie Maimayu Naivasha pod nigi buok kod luoro bang' jal moro ma hike ni ediere nego nyithinde kendo bang'e dere gi tol bang' koso bedo gi winjruok gi jaode. Wachore ni jalni no oketo ne nyithinde ariyogo ma jogni 4 kwiri e nyuka mane gimadho kendo mane ochwe okelo tho margi. Mi ni mama mwenye watoto wake waliuawa na baba yao kisha akajinyonga. So mimi mahali nimefikia sina uwezo wowote. Mahali niko mwisho. Ningeomba watu wema tu wakuje tu wanisaidie niweze kuzika watoto wangu, niweze kuwapumzisha. Kalure gi jaode Mary Karuku, jalno nochopo ote kinde mane oonge kendo kawo nyithindo ma owacho ni notero kama ok ong'ere. Gino mane olokoyo ne miyono kendo nomiyo chopo wache tesendo bila Mai Hiu. Aliweza kunipigia simu kuniambia baba yao ameenda na watoto na hajawarudisha. Nikamwambia kama ameenda kuripoti asikuwe na wasiwasi, pengine atawarudisha asubuhi yeye alale. Sasa ndio kuamkia akanipigia simu akaniambia ameenda kutafuta watoto kwenye baba yake alikuwa anaishi. Akapata watoto wake washapikiwa uji na wakaekewa dawa ya panya, watoto wakakufa. Na huyo mzee akajihanga. Sasa kutoka hiyo siku tumekaa hapa, hatuna mbele wala nyuma, tunashindwa tutaanza nini. Mary yango ni note mogocho ne jaode kata kamano simu ne ok donji kendo nochune chopo dala. Kamano yudo kano seka wengi mane kod mag nyithindgi ariyo. Mane en MCA machon Eunice Mureithi kane loso olero ni lwenje mag kit chwech moloyo to e familia medore kono e okang'no mamalo kendo kokwayo ji mondo nywak lwedo e kedo gi lwenjego. Kwa sasa hivi akijaibainika wazi kwamba nini ilifanyika hadi baba yao akafanyia watoto hivyo. Manaka inasemekana aliwaekea dawa ya panya. Lakini vile lazima ibainike katika postmortem na hizo fedha hatuna. Iendapo mtu amepata stress ya aina fulani, tafadhali ongea na mmoja ama mwingine ndio tuweze kutatua hizi shida ambazo ziko za kifamilia. Alafu kama wewe unaweza kuwa unafunza watu kuhusu depression ambayo imeingia watu wengi sana, tunaomba tu juu hili jambo limefanyika juu ya kitu tunaita depression ama mawazo mengi. So tunaomba usaidizi na ili hawa watoto waweze kupumzishwa. Ringre adekgo noseter karkana ringre Manarok ekine manyola ikorene ko joggi. Diana Ulonde, Ramogi TV. Jodake gwenge manyamlori kaunti ma Kisumu koro kwayo obila e kaunti no mondo rid arita alworano bang' jamaundu moro monjo gi okinyi ma kawuono. Jafwambo marwa Purity Ruhama kelonwa ler. En buok ma pod omako jodak kod jo ohala manyamlori boma ma Kisumu. Buok ma omako gi bang' jamahundu moro monjo gi ei okinyi. Kulikuwa na kelele. Wakasema mshike huyo. Sasa nikashumu ni hizi kelele za watu kwa sababu tuko hapa kwa barabara ni watu wanapita. Nikashumu ni walevi wenye wametoka hivi wanavutana. Kisha ndio kidogo nikasikia mlio wa bunduki. Sasa nikasema ni paruti ama lakini hiyo ni mlio wa bunduki. Hiyo si paruti. Ndio sababu yenye bado najiwazia kujiuliza ndio nikasikia mtu ameruka. Ni kijana mdogo tu si mkubwa akaruka na alikuwa na hiyo bunduki. Sasa hivyo ndio akanionyesha bunduki ndio ngakwa. Lakini kwa mwendo wa saa 12 dakika 15 ndio watu sasa wakaanza kuja wakiingia na polisi wakimtafuta wakasema ni mtu mwenye alikuwa anatafuta. Kisha nikawaonesha penye ameenda. Ndio hivyo wakampata kule na wakamalizana naye kule. Jo ohala makanyo leroni achichmane otimotimno ok enja dakata ja ohala maging'eyo. Koro ko wuok kanyo to lori apiko. Ko lori apiko to ogolo bonde ne be ng'ena nyalo negi japi. Base mama obe yakucho to bringo kodonjo iye kato ka kodonjo iye kato donjo kupondo kacha. To ringo lale iye kanyo kwa manya ma ji obiro mang'eny to duogo koni. Koro ko duogo koni to anene ko idho wi chombe malo kucho kodonjo te ei temple kocha. You then no work kod police no stage bus park. Kako work kod bus park to gibiro mabe police aparo no atake koko ng'eyo. Police no lidho neno bunde. Nen kod AK47. Police kako neno bunde to chako mana atake kaka police. Dwach gi maduong' en mondo ted arita ma Kisumu omed kwan obila machiwo arita e gwenge manyamlori kaka achiel kuom yore mag duoko chien masiche ma kamago.
mamano to waduoko ni polise wa matimo patrol e chuny town mama CBD waduoko ni giero kamano kuom timo gi machal kamano cause jokuoye gi gichando wa kama lich gimote mokwayo wakwa mana security mondo tembede chiro ka wabedi gi polisi gimoro achiel. Tend obila lero ni achichno mane otweyo kendo omayo chukdar makanyo simbe kod wuoche ne oyudi gi bunde kido mar AK-47 kendo osemake. Our officers who were on patrol saw 3 men. One of them had a plastic bag. Upon spotting the officers, the man with the bag drew an assault rifle and started shooting at the officers. Our officers responded and they managed to corner him to the Patel Samaj temple. The suspect in custody is one Kevin Oduor, aka Kevo. He's aged about 21 years old. Obila oyango ni pod itimo apedha ne achuje mamoko ariyo mane oringo. And I'm appealing to the public to be very vigilant and give useful information that can lead to the arrest of the other 2 suspects. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Wakaoyo mokwongo nyakoro mgajwange chendo ni mar Oimorejo Elonyango wacho ni entiere Nairobi. Mora hinya gi Ramogi TV no bende Oyugi Omondi wacho ni nyaka sani pok oyie gine Raila Odinga onendo. Kaeto Eric Obala wacho ni en wach malita hinya nego nyithindo. Paula Banga wacho ni otio mosa hinya gigo matimore pacho kae. Fredrick Otieno wacho kanyo ni en bende lal karanendo mar baba mapodo mako chunye. Walter Bryan wacho ni entire Egerton na motimore Kenya gi wacho ni gin weche malta hinya walam mana Nyasaye. Mabende wacho kanyo gi Pastor Orundu mabende wacho ni entiere kodwa odhiambo makawuono. Nelly Ouko wacho ni entiere kodwa kaka mano jo grade 9 penjo ni to kotieko to die sekondari koso timo nango. Gini wacho ni pod bage matin ok ging'eyo ni to chomo kanye. Game changer ntiere Homa Bay County ka Tony Otieno ni kacha in bende wacho ni un kanyo gi Lavenda kaunti Kano Kobura mor gi Ramogi TV odhiambo makawuono. Oyo matine cheno ni maro imore waduoko mathoth kikidhi mabosh. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chalmar pinywa en gima ichiko embaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bedni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny.
Omiyo ka jokadhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Jatend piny Kenya William Ruto lando chenro mar yoya paya ma Nairobi Nakuru Mau Summit mondo mi ochope tong' Malaba oloso Nakuru e chak limbe mare mandala adek. Ruto dok ne yo ma sirikal oketo ne losa pan okawo kalo kete e lwet jaket mwandu mondo mi okony neno ni gedo mare ok obedo gi pek. Wacho ni apano biro yawo thuolo mar ohala e gwenge mag Imbo mar Kenya. Bende omedo siro chenro mag pidho yien e pacho ka. Also planting as they come down. Thriving, aligned with Kenya's bottom vision to restore the Mau. Your Excellency, la kwanza ni kushukuru na chakula. Unaweza tupea assignment. This integrated conservation and livelihood program yenye umetuletea na asanti Mheshimiwa Rais kwa kushikilia, that has been launched today, breathes a new life into this shared vision, and it ensures that conservation is not exclusion but inclusion, not punishment but opportunity. Hiyo barabara ya dualing tunaanzisha mwezi ujao, na tunaanzisha mwezi ujao kwa sababu tumeweka mpango maalum ambayo inaleta private sector katika ujenzi wa barabara. Kwa hivyo, we have to think outside the box if we have to build enough roads in the Republic of Kenya. We are putting together a consortium, including National Youth Service, to work with Kenya Forest Service so that we can re-establish 300 nurseries around Kenya and 17 mega nurseries so that we can generate 1 billion trees every year or 1 billion seedlings every year for plantations around Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, wananchi wanataka kupanda lakini hakuna miche ama hakuna seedlings ya kutosha. Achija uchiel maitudo kod wach yedhe mameroji manengo ne romo siling bilion 8.2 manyocha ojuke kadhoad na mchumbi ne ochwale doho mashanzu. Kata kamano jang'ad bura no ochwalo burano nyaka chieng' tich ariyo bang' yangore ne jago mane obiro kaka jalok dhok ma itiyo godo gi achijego mawuok e piny Iran ne ok oting'o oboke moyiedhi manyiso lony mare loko dhokno. Joja oko nigi ler mathoth. En doho mashanzu e kaunti ma Mombasa kumano ochwale achije auchiel maitudo gi wach yedhe mameroji manyocho juggi godo e meli moro e nam Ataro chieng' tich ang'wen juma mokalo. Kae ne oyangore ni achijego mawuok e piny Iran ne ok nyal loso gi dho ngere kata mano swayo gino manomiyo kweth obila matimo nonro e winjore mag nam NCIS chwalo jaloko margi. Just want to for preliminaries to confirm whether we have an interpreter
before court. Say, I swear by the Almighty God. I swear by my I swear by the Almighty God. I swear by Almighty God. Kata kamano, ukinde mag piny owacho kotel negi kod jata chenro mag dohono Anthony Musyoka ne jobedo gi kiawa ewi lony mar jalokono Abdul Karim mawuok e piny Amerika. Which that I was looking for in that contract is as to whether one of his key mandates is to interpret. I must state that I have not seen that in the shortest time that it was provided to the prosecution. The only issue or point of departure is as to whether he is competently, professionally, in that position to be able to interpret these matters that are going for court. To bang' yango ni ne oonge kod oboke mar wuoth kaachiel kod obok mamoko manyiso lony mare, doho ne okwa mondo mi omiye thuolo mar chwalo obok ma kamago. Kindly consider mentioning this matter in another appropriate time as suggested, possibly tomorrow, or if it is not possible, later in the day today. We have our team to assist us in that research and also getting more documents from the presenter, the interpreter who is present. More importantly, on the passport that has been mentioned to be back in his hotel. Please have all the documents that are required to be able to qualify you as a person who can be able to interpret for us. The essence is to ensure that they are following the proceedings and that we are also understanding what it is that they are saying so that there is no bias. Burano koro biro dhi nyime chieng' tich ariyo ka achijego to ibiro med geng'negi e tesend obila mar Port. So we'll mention the matter tomorrow so that we can verify your documentation and for the court administrator to be able to source an Iranian Balochi interpreter. If we get one, well and good. If we are able to verify your documentation, then better. So they will be remanded at Port Police pending further orders of this court. E doho nogono, achich moro ma itudo gi kweth njore mar Al-Shabaab ne odonjne kod ketho adek mag nyayo timbe njore ketho maduto ne okwedo. Achich no manyinge Ali Mohammed Sharif ne odonjne kod ketho mar bedo jakanyo e kweth njore mar Al-Shabaab, lombo jopiny donje kwethno kaachiel kod chulo omenda mar wuoth ne jago mane wuok e pacho ka kadhi riwore gi kwethno e piny Somalia. The first count one, is being a member of a terrorist group contrary to Section 24 of the Prevention of Terrorism Act 2012, that on the 25th day of June 2025 at Mombasa Township within Mombasa County, you were found to be a member of a terrorist group, Al-Shabaab. Is it true or not true? Not true. Your file is placed aside. We will call you once we are ready. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jagoro mungiore migao mare ta Dr. Raymond Omolo oyango ne sirikal ne opara manyime herango kenge mag neno ne odin midhiero mar nok mar pi ma ikelo gi lokruok chako lwasi. Dr. Omolo manolose kinde ya oromo mar twak e wi wach pi kwe kod arita oyango ne sirikal oketo kenge mag jiwo tie mar pi ka okale kunyo yewni pidho yien ne kind chenro mamoko. Wacho magi e kinde mabende gilalore wi lwenje matimore pinje malibama mar Kenya kod ywaruok mag laro kuonde kwath jamni to anyato kaluwore gi lokruok mar kor lwasi nyandwat mar Afrika. Romono bende no yore gi jodito mamoko kama oting'o mana jatend piny Ghana Nana Akufo-Addo. Enhancing cross-sector collaboration at the national level, that ministries and various agencies responsible for water, environment, agriculture, and security are working more closely than ever before through joint task forces and shared programs. And water security is now a shared priority. Within the Ministry of Interior, working together with the National Police Service, water is a critical infrastructure. And we have a dedicated police unit, the Water Police Unit, that is meant to secure the existing water infrastructure
And as a country, we are now embarking on a very ambitious program where we'll be rolling out huge water infrastructure programs, big dams and small dams, to address the challenge on water scarcity, but also to help support the agriculture sector. Obila tesendo bila Makamagambo sub county Marongo kotana ikoda OCS mate sendo bila Makamagambo Alfred Onyapidi no chiwo chiemo ne kuonde dak maires nyithindo maochando. Chendo makamano biro kaka mich madhialo odiochieng' nyuol mar OCS Marongo. Apisa mar nyithindo sub county Marongo Masike Munto kod apisas mamoko mag piny owacho mano tele chendo no mar chiwo chiemo no jiwo janyuol mondo mi orit nyithindgi makare. We have so many children, about 36, whom we are housing here. But we have got over 100 others who are under foster care, those whom we assist from their families or alternative family-based care. We appeal to the general public that during festive seasons like this, let us help the unfortunate, because we have got families which are struggling and children at home. Let us all be parents to even children whom we did not give birth to. I decided that we come and celebrate the little we have with the children in Neema home. Considering that they are destitute children, we thought, as the police from Kamagambo police station, we thought it wise to come and share with them the little we have. I think most of the schools have closed and they are going back home to their parents. Kindly, let's take care of these children. Let's not misuse them. Let's ensure that when next year comes, they go back to school again. For the parents, I'm requesting kindly, let's embrace positive parenting. Let us ensure that we are taking care of our children. Ruodhi kaunti ya Migori osiemo jogo mapod losore bungu kod jogo maluokore ya uche kinde magi nywako lwedo kod migao mar thieth kaunti ya Migori hekedo kod tuo mar kachocho kod mag njofni mapod ni malo e kaunti no ma Migori. Jafwamb marwa e kaunti ya Migori Jojuma Nigiler. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya mapod tuoche mane ojwang' kae paro ne giserumo ma ong'ere kaka neglected tropical diseases ma oting'o tuono mar kachocho pod sando oganda mathoth. Migao mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod ruodhi kod oganda moko dhi nyime kod kedo kod landruok mar tuochegi, to ahinya tuono mar kachocho ma sani pod nitie 18.9 e kaunti ma Migori. Every county was found to have the highest preference for schistosomiasis, all bilharzia in that case, at 18.9%. So the soil transmitted ailments, Awendo and Rongo have the highest preference, which is above 10%. Sub-county ma Nyatike kod Suna West pod otelo kod 37 kod 35. Sub-county ma Suna East bende nitiere kod 19 ma tuono mar kachocho e kaunti ma Migori, kwan mosetudi kod gik mathoth ma oting'o tiyo kod pige ma ochido. Ka jowa odhi aora kata dhi omo pi to gidonjo e pi mondo gituom pi. Kidhi area ma kaka Kwa nitie thidhna mang'eny ma pi chokore, no ka nyithindo tugo e pigego. Kendo mano biro no ka survey wane ogolo ni Kwa kuno nigi percentage mamalo, almost 27%. Apisa ma ochung'ne kedo kod tuochego mane osejwang' kae paro ne giserumo monge kaka neglected tropical diseases e kaunti ma Migori Nicholas Makworo wacho ni gisechiwo yedhe mar geng'o tuoni mar kachocho kod tuoche mamoko e kinde mokalo, kendo gidhi chiwo moko e dwe mar 11. This time in November from 6th to 9th, we'll be carrying out mass drug administration for schistosomiasis and soil transmitted ailment. The hotspot ward we are targeting everybody. That is Wiga ward, got Kachola, Kacheng and Muuru. And for the rest of the wards, we'll be targeting those ones who are 5 years to 14 years of age.
Makuro kata kamano wacho ni Uganda nyaka koro lok timbegi ma oting'o weyo losore e bunge, luokruok e aoche kod kata tiyo kod pigego ma olil mamiyo tuochegi koro pod landore. Intervention is to educate the community to avoid defecating in the open waters and also to avoid visiting the water invested. E okang' mar duoko piny tuo mar kachoche e kaunti ma Migori, ruodhi bende koro nywande mondo koro kony e neno ni oganda koro bedo kod chope kendo gitiyo kodgi e yono makare, kaachiel kod neno ni oganda bende ok olwokore e aoche. Wadhi revisit mondo wang'e ni each and community, every member of the community nigi cho. One mane ji luokore e aoche. But sani eri wa encourage dala ka dala mondo ji olwokre dala e baf. Dala ka dala nitiere onego bed gi baf, onego bed gi rak, onego bed gi kibuyu me ji loge cha. Samoro moro mi ng'ato dwadhi oko matin kata maduong' wadonje cho. Mar ariyo onego bed ni walogo sate. Kech waneno ka environment was bedo contaminated. Wach mar go abal ei pi onego bed ni kendo koro wakwero nyithindo mondo kik tim mano. Lipot yango ni aoche mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o rono mar Ongoche e sub-kaunti ma Suna West kaachiel kod Nam Lolwe nitie kod kute makelo tuo mar kachocho kaachiel kod tuochego mag njofni. So we encourage them to actually not to expose themselves to water invested bodies. And then another intervention is actually for the government to actually provide safe drinking water. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jabodaboda mawuok Kabondo West Ward e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul ochako riwruog saga margi kaka yorno ne gibedo gi chenro mag dongruok mopogore opogore manyalo konyo e bero ngimagi. Riwruog saga no ma ong'ere ni Kabondo West Ward Bodaboda Sacco mantie kod jokanyo moingo 250 bende geto tieko midhiero moko ma osebedo ka juko jobodaboda e alworano kama oting'o nyaka weche mag arita ma hinyo sekta no. Jakom riwruog saga no Gideon Ochuka wacho ni bende gichiwo omenda mag hola na jokanyo maggi magitiyo godo e chulo school fees na nyithindgi kod bende nyiewo apikni. Sako ne osekonyo maber kabisa nyaka ne yawe oloko ngima jo bodaboda kawuono kabisa. Nimachaka ji mathin kawuono ji school fee waolo jo members mag sako olo pesa chulo godo school fee kawuono. Weche mag puothe wakombo wapuro puothe mag ohala. Koro sako ne osekonyo kabisa oloko ngima wa. Jo waseyudo loan ma nyaka thuolo masani wan gi dhano 39 moseyudo loan kendo wan gi pikipikni 3 ma wasekelo ma kelonwa pesa. Wan gi puothe bende wapidho niang' ma wagombo ni mondo waka mbele ka mondo mewo jiwnwa sako. Saving watimo maber kendo loan jomosekawo duoko maber. Sako ni oseola pesa makendo sani wan gi pikipikni wa marenge yoka. Pikipikni ge choni yudo kaka ne wariembo ne ji tipogo mar ng'ato kendo mari bende dongo. Nwayudo ka en tich matek. Jabodaboda masani en jabodaboda moriek. Ne wawacho ni riembo ne ji oromowa. Wagone gavana marwa erokamano nikech osetawa dine onge en to ber mar sako kata ber mwayudo kata yot ma wantiere go sani gi dikoro onge. Limbe mar Jipange na Visasa ochope gike kaunti za Meru kod Embu kama kweth Jipange na Visasa osebedo kuom ndalo auchiel. Jolendo mag Wimware FM, Mamoga FM kod Inoro FM nomoro jopiny ka gimedo yalo ber mar Visasa. Jokenya nigi thuolo mar donje mbui mar Visasa kendo neno chenro manitie mana gi siling 50 kende. Bende gido thuolo mar loyo mich ma siling 50,000 pile ka pile, nus milion juma ka juma kata siling milion 2 ma en mich maduong' mogik. Limbe mar Jipange na Visasa dhi nyime gwenge moko ma Turkae. Thank you, the people of Meru and Embu. It has been so good to meet all of you. We have met musicians, actors, we have met content producers as we have gone round the different towns of Meru and Embu County. As we continue coming to the town closest to you, we encourage you to continue going on Visasa,
subscribing and standing a chance to win. With as little as 50 shillings, you'll get to consume all the content on Viusasa. So we are coming to a town near you. We hope to see you very soon. Na tumewaletea ujumbe kutoka Jipange na Viusasa kwamba kuna shilingi milioni 2 za kushindaniwa, shilingi 1,500 na shilingi 50,000. Utakalofanya sasa hivi, chukua simu yako, nenda kwenye paybill, piga 724177, account name, weka jina lako na uanze kucheza. Cheza mara nyingi zaidi na upate nafasi za kujishindia 2 million. Waka oyo machiela noka guda ka Yesu wachoni hoko hanaberne candidates kara jogo matimo penj mag joka Hamadi Makalda kaka Ogoe Krigla Selfin na Pete Ian Giffard Ruth Otelnegi wachoni gi kala penj maber mondo chieng moro gigoli anyuola gi oko erokamano ahinya guda ka Yesu. Antifikalo juma wachoni entiere kodwa Omor Giramo gi TV entiere Nairobi kachiel kod Madam Mare Nyar Kach to wach malit ne maomiye kuyo maduong' en neno ka nyithindo matindo ing'ado ngimagi kod wuongi mamoyo owinjo bed ni ritogi ka weche tek to wacho ni wadoguru kuom Ruoth Yesu e jaocho makende. Mano Antifikal Juma en wach malit ahinya. Rolex Ondeng ma Homa Bay wacho ni en tim marach rewo nyithinde lweny matimore kind mine kod wuone. Miyo ma wito joge nego neno matek to Nyasaye oket chunygi kama okwe. Jaro Soja wacho ni entie kodwa e chenro entie dala Game Odendo. Gin kanyo gi min gi Helen Bwana Rajula kod waigi Margaret Winda. Mano mina Dea girito ko wadgi mane nyicha yudo masira marapaya Musahinya Jaro Soja mano Green Chief Army wacho ni en masira mano timore chieng' mano kel Baba Bondo wamedo go Musahinya Nyasaye mondo med hoyo. Philip Omondi kantiere kaunti ma Migori wacho ni Ramogi TV chopo Migori e makare wacho ni nyithindo ma Migori okonegi hayo makare ahinya Nyasaye mondo ritgi nyaka gitiek peny maber. Erokamano ahinya. Jana Maus Ndege wacho ni entie Suri gin kanyo gi David Oyer mara Sukari Industry wacho ni gimoro ahinya gi Ramogi TV aka wacho gichopo negi e yo maonjore. Ozum Kapita wacho ni en bende entiere kodwa kendo winjowa gi Bau Akuoyo Odhiambo Mola kod Victor wacho ni en wach malita ahinya ka janyuol nego nyithinde oworo wachno penjo ni koso piny bine mosirumo toganda podonge kod ng'eyo mowinjore. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entie gi min gi Christine Oniala wacho kawa ni otiyo mos makene familia moyudo masira mar ndara Nyasaye ochung' kodgi okaha makare ne nyithindgi mag grade 6 9 kod form 4 madhi timo penj Nyasaye omigi chir. Hoyo matino duko kod mago mag tuke kikidhi mabor. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Dhako muol kadonjo. Matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Like Team Kenya jotugo mawakini Harambee Starlets yudo tiko tuke mag pinje Afrika higa 2026 pod nitiere kinde ma tim mar Gambia bagonegi tielo mar ariyo mag tukegi e piny mar Senegal odiochieng'no makiny. Harambee Starlets nolo tim mar Gambia gomi 3-1 e tielo mokwongo manobagi alap Manyayo National Stadium. Nyidende ma Kenya mitao gi koch Abeldin Odemba nyaka yud loch kata wuok amodhi moro kamoro mondo megiyudo tiko matuke WAFCON higa 2026 mabiro bagi e piny mar Morocco. Kane giwuok gi jofwambo jotugo Lorin Hilavonga kaachiel gi Inez Mango tiere kod geno ni Starlets biro goyo kang' madonje tuke WAFCON kasir magiseyudo kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto biro dhirogi nyaka giyud lek margi. Na thank coach kwa kunipa hiyo opportunity. Juu ilikuwa first time yangu ya kwanza na akanipa hiyo chance na nikamwonyesha kwamba naweza, na tuko na psych na watu morali iko juu, na pia mimi naaminia players tuko nao wanaenda kutupia 3 points na tunaenda qualify WAFCON. Naweza sema tumeconcentrate 100%. Tuliwin the other game 3-1 but to lose concentration, so in a new game still tuko na 90 minutes, so tuko very excited but tuko very focused. Last one. Bang tugo tuke abich e lig maduong' mar adhula season ma higa 2025-2026, club mar Kakamega Homeboys omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe gi points 10. Shabana FC nogo tach e kaunti ma Kisii oseyudo loch 3 e tuke 4. Kanyoro club mar Mathare nolo gi gol 1-0. Kata kamano pod gimako thuolo mar 4 e chung' timbe. Tok lao Posta Rangers gondi 3-0 e alap Manyayo nyoro. Gor Mahia nitiere thuolo mar 3 point 1 tok Posta ma osetugo tuke moheoko galo. Club mar Sofapaka nitiere thuolo mar 16 e kinde ma Murang'a Seal nitiere thuolo mar 17. APS Bomet noyudo loch margi mokwongo season ni tok lo club mar Kariobangi Sharks gondi 2-1 ka loch pod ketogi mana e thuolo mogik e chung' mar timbe. Inadani kule nafasi wow, good save ile. Aweka mchezoni Mathare United. Show yake Kevin Ouru. Team mar Bondo United FC kaachiel gi Magina Girls maduto wuok e kaunti ma Siaya nobedo joloch tuke adhula mag Tujiamini Cheza Dimba tielo ma Nyanza manobagi alap mar Raila Odinga Stadium
Homa Bay. Tim mar Bondo United nolo tim mar Awendo FC gol 1-0. Gol manager tugo mar Awendo Clinton Ochieng loyore kende dakika mar 32. E finals mag nyiri tim mar Magina Girls maitayo gi kocha Hamisi Daudi nolo tim mar Masosa Starlets gol 1-0. Gol no manolo e dakika mar 16. Tok tielo manyanza rumo tukegi biro dhi Bomet tarik 15 dwe manyien kama timbe aboro igeno ni biro manyo loch gi mich mopogore opogore. Team, because we came here to win, and exactly that is what we have achieved. And no, we did not participate in the last year's leg. This is our first time. Now, the games were not very easy because we have played 4 matches in a day. And again, we are playing against teams that are technically good. So they were tough games, and actually, it was a very good competition. We had good opponents, and it was a nice tournament. Kanya mwateke chendo mara yimorero kamano kuom Ramogi TV nyakoro mgajwang wasebedo kanyo gi jaloko Wilson Ochuka. Oriti masane nyinga Lydia Okeyo.